Okinda. Kawachako ni ji auchiel lawito ngimagi kama moko aboro hinyore otieno manyoro e masira marach mar apaya manotimre kind matatu adek kana mating'o jowuoth e alwora ma Mlima Punda mana apaya maduong' ma Eldoret kochomo Nakuru. Jalup komanda mar obila ma Abkoi Charles Getembe owacho ni matatu mane kowuok Nakuru kochomo Eldoret kotemo kalo lori no bayo yo kendo tuomo matatu ariyo mane kochomo Nakuru. Ringre mar joma nowito ngimagi nitiere kar kano ringre mar od thieth mar Ufama Moi boma ma Eldoret ka joma noyudo hinyruok otere od thieth mar Burnt Forest ka giyudo thieth.